ka jatend piny iwacho ni ka jatend piny William Ruto e kinde mabende owuotho e gwengego mag imbo mar Kenya, owuotho kod jotelo mopogore opogore mar mondo mi one kaka onyalo chopo kare dongruoge mopogore opogore. Weche makamagi bende paro ni jogo mantiere imbo mar Kenya bende gikawe kaka jalno mabende biro kelo negi dongruok e yo makare. Mula ne sekta mar sukari. Wang'oni sekta mar sukari en sekta mabende nyaka sani nitiere kod achiedh nade mopogore opogore. Otemo mar rieyo sekta mar sukari e yo machalo nade. Kalore ni waseneno kata obedo no wacho no bro atieko gope mabende kembe mag sukari nitiere godo kod wito oko wachno mar privatization bende biro konyo makare sekta mar sukari. Iwacho maber ni be jo imbo mor kode to nyiso inyalo neno kaka luore gi kaka jomoyier kaka wajumbe MPs ma Western wuotho kode, MPs moyier gi Kenya Kwanza, MPs moyier gi Azimio, ni neno kata mana governors ni kode. Mano nyiso ni jo imbo mor kode. Namba 2 ineno ka seche moko ginyalo nyiso jomancho osemiyo tich sirikal mare kaluwore gi weche mag ministers gi sectors mopogore opogore. No kochungo gi to wacho ni amiyo wuodu kama, amiyo ulemo makama. Nyeneno kiwacho ni jo Central Bank of Kenya migi chairman ma Central Kenya Bank, jo KRA, jo Office of Prosecution. Koro yudo ni otemo nyiso ni an asemiyo ulemo be mopogore opogore. Namba 2 seche ma jatelo mar piny owuok oko mowacho yanga ni wech mar sukari cartels nyaka dilgo. Iwinjo ko wacho ni ka ginyal timo kaka dwaro gidare Kenya, koka mano watergi e jela, ko mano to watergi e polo. Mano nyiso ni owuok ayanga kendo nyiso ni en focus. Odwa ni mondo weche datergi yo machalo nade. Polo ti datergi yo machalo nade. Ginyalo idho faras kata mondo ko ni jomoko ne idho faras dhi e polo. Ngeno ko choni polo ko choni nitie ginyalo teri yo mopogore. Samoro idwo bolamni mane gima samoro otamo. Ginyalo Ruto lemo samoro dwano lamne gi mondo jogo dhi e polo. Koro gima timore ni osewuok ayanga kendo nyiso gi ni en serious. Ingene wacho that statement mo wacho ni gope mo ungo agoloko. Koro mano nyiso ni mano commitment. To ineno ka jo Western be dhi timo gimiluongo ni sugar conference magidhi luongo jo Lake region mondo gidhi wach weche mag sukari, kaka inyalo los weche mag sukari. Koro king'iyo wach mag sukari ngeno sebedo wach matek ahinya mosechakore 2019 machon kabisa. Yudo ka jogo ne nigi weche mag loan mag bank mag KCB, yudo ka moko noket gi receivership. Koro reports osebedo recommended. Inyalo oparanya ne nigo committee moro ma task force mane gi wach sukari no magi ndiko recommendation. Koro gigi te Ruto nigi report te e office, en gi intelligence, en gi gimora mora madwano timre. Koro seche mowacho kama owacho gimong'eyo kendo ang'eyo ni kaka jatend piny odhi implement, odhi chopo singo mar chungo sukari. Nikech mane agenda maduong' ahinya, nikech kopogno chopo 2027 kopo ni wach sukari kata wach sukari pod okelo shida, mano nyiso ni biro bedo wach mapek ahinya mamiyo kata jo imbo ok bi gone kura. Lakini kopo no chopo singo mar reviving sugar companies ma Western region, mano nyiso ni joka biro miye kura nikech chopo singo kaka dwarore. Adani mak panono gi kanyi ng'isa ni Moses Oburu oseloso weche mag tudruok e yo makare. Moses Oburu agino ni winja makare